LTN Luo Trending Nation. Mopandi Inyenyo Elela. Baby
mo ngilanga ni donge kwa yo beri really toma really toma mia really toma chwani atieno toma chwani atisi toma nyatini toma mia nyatini toma mia omwela toma Abdullahi Oriaro Eki Nyaugenya Natumo pasirika jongilanaga tatiyo mate Natumo pasirika jongilanaga tatiyo mate Omwela jongilano mino kinyo tatiyo mate Yulande japuo nyemanyo gicho Omwela wapara kino nyasindo mwalo Unisi wapara kino nyasindo mwalo Awuda rambe wapara kino nyasindo mwalo Awuda siya wapara kino nyasindo mwalo mami Atieno hena mami Tom Odongo Karachwa Musuna udiamba mai Atieno gup muna utiendi da kisiema nago muna ka utunye Bibi gup muna utiendi da kisiema nago muna ka utunye Nyasindo wesandangi era tutuna Masi okuto promoter Nyasindo wesandangi era tutuna Nyasinda ngome manyugutieno Nyasinda ngome manyugutieno Imapenga ngome manyugutieno Kasukurafu unya chula Utieno chopo Gano nyola tuinte bayo Utieno kochopo Gano nyola tuinte bayo Utieno chopo Gano kuto tuinte bayo Utieno chopo Gano kuto tuinte bayo Samadana nyol Hini neni kiwote veche Samadana nyol Hini neni kimado kongo DJ Vic Atieno yo Atini manyango Atino yo Atini manyango Nyasindo mwalo Atini manyango Nyasindo mwalo Atini manyango Angomi manyo mami Angomi manyo Nyasindo Randere Sindo iwero Nyasindo ipenjo gimomiyo Nyasindo sike ba jok moko to nyuol gotieno sechego. Number 1 kata kapok aduoki gimomiyo nyiri mang'eny sike ba to nyiri mamoko to nyuol chake gi lero nwa gimomiyo chuo mang'eny ninde ba to chuo wetegi to pango parade. Okay. Chuo nie ba nikech gitiyo. Tigi mic no maber. Chuo nie ba nikech gitiyo gotieno kaka ana jathum. Okay. Abede ba nikech ago thum gotieno. To mok ti to ok ni gine ba gine ot. Gimanyo nyithindo. Apenyi ni ana dere. Iwacho ni mok ti ni e ot gin gimanyo nyithindo. Of course jok mamieli eba okodhi tiyo dong gidhi mieli kalure kod wende mamit migi itimango migolo. Okay, na wuoyo kuom Atieno nikech Atieno seche moko kodhi miel Atieno yude ba moro kata mathum ok goyo. Chris Randere Atieno nyingo richo machiegni ramogi. Iro kama Adwa mi thuolo mondi fulne jonenwa mondo ging'e ni Chris Randere ni tonga to wakanye kaito imiyo mana sigandi machuok kabisa kaka ni donje thum. Okay, kuom nyinga mane idiluonga ni Chris Ouma Ogude. Ma wuod Siaya Alego Usonga kamoro ni Kanyaboli. Mane nyinga mane ID nyinga mar thum ten Chris Randere. To nyinga machielo ma winjo kaka Olo wacho en Chris Interior. Nitie gimokelo Randere, nitie gimokelo Interior. Randere adier. Gimokelo Randere. To kadwa wuoyo nikech ng'ata neno. Interior to nitie tich matimo mopogore gi mar thum machielo miluongo ni Interior and Designs. Koro tijano be ne ok aweyo chien sama ni ajawa. Ene mosebedo kokonya japani. Yes. Munda japani omiya kata gari achop Nairobi. Interior and Designs. Wow. Kamano. Maweche mabine dhi kor kandiso utegi e kimite be maratari. Molos ka gite aparo ni anyalo losogi.
Correct. Mike no kitakita dhogi maber kabisa. Yes. Molos ka gite anyalo loso. Kaman koro mane tich man kodo machielo to thum to juogi, thum to luonga ma kata tiyo mana gotieno. To thum luonga. Kamano. Seche moko inyalo luongi e tich, seche moko in gi tij interior no. Yes. Wach ni jatelo dwaro ni tijno igo godiechieng' gotieno be. Mondo rum mapiyo to pesa be golo maber to luongi be ajawa be luongi kamoro itimo ga nang'o baba? Okay, nikech tich matiyo no ema sani en priority ahinya maduong' ahinya nikech en mokelo gigi te. Okay. Tajawa bende en tich machielo ma bende kelo gigi. To koro koluonga gotieno, natiyo odiochieng' gotieno, tawei nikech an gi ji, an kaka like a company. In gi team mari. Koro koponi onego be nayudo tich moro somewhere mar thum, tapango joga tadhi e thum to kinya join gi kiny kaduogo. Okay. Kamano. Ok anyal join gi seche moko kalure ni tich no pango Mombasa thum, tatiyo Siaya. Mano tanyalo dhi next day. Okay. Ok anyal chopo chieng'no. Koro apore atiyo kodgi kamano nikech tich mar interior tatiyo godiochieng', thum itiyo gotieno. Maybe mana kayudo show moro kata mar nyombo kata mar arus moro godiochieng'. Okay. Ema nyalo lewo. To bende ane jatelo mar kampuni no. Koro kata ka leo kadhi kata ndalo ariyo tich to dhi mbele. Okay. Nitie pado mabende koka ni muojo. Aparo ni en gi odiochieng' achiel iluongo ni Hera Remo. Hera Remo. Hera Remo. Ngiso macho ko pado ni endi. En pado migoyo e yo mopogore sana gi thumbe ni mamoko. Pado no nago e live mondo miya challenge matin nikech thum achako chon matin. To watemo skuma. Mana kaka iwacho ni gimoro amora nigi sani. I hope ni sani biro chopo en be. Mana kaka matiyo sani no chopo ma koro miye pidha sani but kata thum no sani biro chopo. Koro nabedo pinta nadwa chako go e thum moro mopogore matin. Gima jogi goyane ka bende Nyasaye nyalo tele koso. But I hope ni Nyasaye dhi tele. Iwacho ni go e live. Na go e live. Lerane kanyo ne jogo iko magombo ng'eyo ni live ni to e style mane. Live en ni akawo band te gi bunde go kinanda gimoro amora to wadhi go e studio. Okay. Ja keyboard go keyboard, jawa go jawa, ja bul go bul anawe. Mane mean mar live. Okay. Kamano. Kaka wadhi mbele kama endi ang'o ma kendo idwa timo mopogore koro ichako gi live mabende mano koro gima opogore ma koro itime studio. Ang'o kendo monego beni wa expect kwa kuom Chris Randere? Nitie moro mabende kendo aloso mopogore gi mano. Okay. Gigi te temo ga tema. Mana kaka kawuono irwako nyasa kiny irwako long. Itemo ga tema to mano maber. Kuseo kamano. Iwacho kare. Kendo nitie moro matema go mopogore gi mano matin. Ma I hope ni Nyasaye dhi tele mbele ka. Correct. Kalure gi time Chris, aneno ka koro time orumo. Wagombo ng'eyo kaka Chris Randere ni yudo rembo nikech sani jothumbe te ni e mbui. Kidwa ni go thum kamoro to ng'ato manye mbui kanyo to wuoyo kodi to uloso show moro. E mbui kae yudri gi nyimane. Okay, timanyo Chris Randere e YouTube, TikTok to kendo pogre matin idhi manyo Chris Ogude. Facebook en Chris Ogude. Moko go to podio kaketo. But yuda maber ni YouTube. Idhi manyo Chris Randere. Okay. Songs gidhi biro te. Koro ne supportaga gimany Chris Randere. Okay. Yes. Mit maratari. Rokamano Chris Randere. Warito thum manyien no. Nikech aneno ka live ni kendo mit maratari. Erokamano. Karangocha. Kosepodi. Mano to machiegni after the next 1 week. Osebedo ready. Bas. Mano adhirito e YouTube kanyo mondo ane kaka ochalo winja ne mit ne donge. Erokamano kuom yudo thuolo mar bedo kodwa e chenro mar Mbak Ndalo Friday makauno niendi. Wan gi geno mang'eny kuomi. Koro kik igowa naoma donge. Ana kwayo nuni makikugoya naoma. Kichando kaka mokeni. Oliel. Okay. Yes. Sawa. Erokamano inyanya. Koro muge juang mano iluongo ni Chris Randere kihero tinya luonge ni interior winjo kuma tiend interior no kama bire. Ochopo giko mar chenro mar Mbak Ndalo Friday makauno niendi wamor kodinyo kuom Kitera Mogi TV chakre saa 8 nyaka seche gieki. Ani iluonga ni Local Instrumental saa 4 wange otieno makauno niendi wamoke chenro mar Mogi Night Disco. Koro med kete manera Mogi TV. Haneno ka Chris otimo tich maber kanyo endo kinyo nyarangwe mano daktari
owacho ni tich maber kabisa kachiel kod Vini umnore maratari odiche makauno niendi. Anyway, nyakormoga Jwang wachopo kajino giko mar mbak ndalo King Tumdagmor warado to please angeni wadonje members day weekend osema moke oliel nyathi manyako ting pachi full ting pesa ni moro matin aol gi uwi to kiki wanga inya mako kidwa chodhi kitingi kigoli oko oritu masani Nyakoramogi be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny obed lendo mag ohala lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth bas kik ibed gi kionko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 1 92 32 74 bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com lendo manimba mana gi LTN Luo Trending Nation. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimo gi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kai kete mana kokidwa kete kat wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation LTN, the best ahead of the rest.